idwani rit machi dhako mana kelo ni nyuol nyathi ko kichula koso. Koro kawuono udwa neno masira dala uka. Adhi omo japiko te adugo ka kiko blema. Apenji dada Sara. Idwa dilemo komboto. Dilemo komboto. Komboto no bo yie. Ogi mana rote. Ala mboka kanisani. Yo chak manyo nyirombe. Mabiro kanisa ka Jumapili. Iparo ni ayo. Nyathi malinda ni watime na. Baba imore. Jadolo, you wanna dig in the lake, Manolo. Jadolo, Akwai Mondo ilandinjili maradie. Nyiri makwenda, iwunogi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo, you wanna dig in the lake, Manolo. Jadolo, Akwai Mondo ilandinjili maradie. Karibu customer. Yero enono. Yerango, mama ni kani? Mama mani. Minomboto ni kani? Minomboto chabene ni kato koko wuok sani. Ne chande chabo biro. Mapera ina mali. Wendo more mama yiko. Natina nang. Yer mo. Yero to kadua. Omoto hodi dati merekoda na. Omoto. Omoto hodi ti merekoda. Ande atkane era biro. Awacho ni donje yot kanyi rita abiro. Enango? Mera. Yuru kangi yot kanyi ero. Basi moko gi tiket na gi e sanduku matiende kanyo. Sawa. Man ka gombo to kauringo kuoma. Kila rio, 800. An kuringa de ticha ate timo na. Poko chula. Mboto ndo nyori ngomoro matin kila rio. Mondo losne wende. Kila rio ni kilo matin. No olo ringo kuoma ni en giwel. Tan kaka ngama ber ami ringo. Sani koro 1 month osedhi poko mi ringo ingade tich. Madha nyo gitongo jabo tongo mboto wodin. Ikine manya tini wachiemo. Kine no nyatela. No pressure pin. Ki, apo de dala ka wono bi goyo mboto kutia. To ka kinya woke chiro. Kiny wana los. Kina kel ni pesa. Mae mogik mabiro ka. Kacha kabiro ka ibo yudo nyombicho to mboto ndara.
An gikiwal koda. Ebe do ka nyathi kiteri yawa. Ai yawa nyathi na ndikora ngati moko mboto yawa. Yawa nyathi na yawa. Nyathi na ngati mo yawa. Uga ndiki maket ko wati yawa. Eh. Nyathi na wuoda. Othala gi beti maluar nyaka korgi othala mane luongo ni Franco Wood Makiadi mano ne jakanisa na ariwa Rus Franco Didi an jadolo mboto personally ariwa Franco mokongo mara ariwa mana de Franco no baga gi Rus ariwa more than 50 times ngata chiel yes ilungane jadolo omboto chuodani OCS OCPD PPO Inspector General Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know sir. CEO Marinyando Peteru Fellowship sana wuk mara kaka CEO Marinyando Peteru Fellowship charge teacher day kwara dolo Lulu TV sare yogenusu tiyo yes to sani be ngata maneno Lulu TV teacher day sare yogenusu tiyo mano Nyando Peteru Fellowship ida kanisa na yes jadolo ni leave waiter game na divai yes Niaje? Poa. Za kushinda. Niko poa. Semisi. Antema semisi omera nyaka niwuka. Nyata gore ma kayuga. Manyi dalau mama upende dwa lawa ma. For sure. Babe, umejua phone yangu ilikuwa lost. Neno. Koro kita manyi dalau ma buke mamgola manage ngwe. Kaka liyo to bugu mana luongi. Aboni buko lawa ma tienda kendo da toria. Maji uang ni kanisa nyandok. Oh. Terus Napropose kata boro asike. Malavidavi. Kikuluor. Una sawa. Baba. Abeno biro kaka nyoro na wachni mondabi. Linda. Anyathi wadu. Ikawa kanyathi wadu. Ngegi mumio ncha luongi. Ikia gima nche timo. Ingegi gima nche timo. Awuoyo kodi. Ikawa nyathi wadu aina dong. Awuoyo kodi. Ing'e gima nchi timo? Ok niero mon moko ka indira ka? En lon mane manchi holo mancha mon moko biro na ira ot kai. Awuoyo ga kodi duoka. Mon mancho biro ka indika ing'e wachgi. In mani oro gin mondo gibi odi. En gowi manade makichulo kise kao kar chulo tioro jira an akonyi nyaka karang'o. Ing'eno kinyathi matin idwa nakonyi karang'o ka onge to ng'ama pokonyi. Bwana anironga ni Radende. Ailunga ni Jaro.
To bwana gimomiyo obiro ka en mana wach injili mine ya injili mpiti ya ten wach kanisa bwana Jaro migitwa koro kaka wanyiso waluonga ni Jaro Maradebe wae kanisa miluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Nyando Pitero Fellowship? Ya Ni Nyando Pitero. Pitero. Our man in English word. English word ni Nyando River Water Goes Way. Lakini maana poko chopo kae. Wabene wakalo ka konyiso jini kanisa. Ole gubie. Kusebire kanisa no. Oken kanisa niso kalo ka. Kata kipinje gwenka wasekonyo ji malich. Tukuru wang'eni kwa konyo joma dongo katuto. Wangene zati mtu madongo na debs. Bana explain. Bwana ineno kaka un kae. Ini lungini nga? Angi denda ni JR. To in. Ilonga ni Dataz. Kuro Dataz. Weche kaka Rus kama. Wanya organize ni to okne organize ni na Rus kama. Wano si ya Rus, wanya timu nuwa Rus. Era ugi ngani ilungo ni chai? JR. Ba, era ugi JR. Mama ubro go surprise. Era ugi JR angeyo kikipana kiaga. Mano na segwe tik nyaka kucha. Maka me kiongeot. Jadolo wang en nga pek, en nga ongere. True. Igedo nu tokin giot. Yes. I set. Yes. Feature u ipango. Arus na arus moro maber modimbore mochumo yo. Arus ni wane mwafande okunuwa miss festivality. Tena arus mani set. Mabufe ango ineno kata dende la vera. Wane mondi. Iwache Rus kusu wachu birthday. Arus birthday. Jadolo Iwana digi injili. An iluonga ni Linda Nathan, nyako makata kodonjo duto stimulal, to kik ibed gi wasiwasi, because there is no difference. Odi pod riel. Amoni chieng' tich adek ka tich adek, saa 2:30 mar otieno, wan e Lolwe TV, ka waneno Jadolo Ombondo. Kete mana kanyo. Linda, pesa mana mi manilo ichako go hala no bet nade makuru pesa mi dhi holi holo. Pesa ni holo ni timo godango. Nang'ande mbele biashara. Lakini biro ira kai di penya ni baba. Pesa mani mi acha ubet kama adwa ni meda moro. Ango mu nyaki kungi. Kati bira kai di tingisa ni baba adwaro pesa moro kato. Kapo na onge go tanya lungisi ni kare di ka ulon. Ika ulon koro kinyal chulo. Ineno kaki kelo na wich kuot. Asira manoma kama dinaneg mine kata zaka chiel dinatongo panga dikoro beni yudo kama didugo ire ka. Inyathi achiel. Dichando ma wiya ok ti. Endi wo kan idhi tedo. Eri chaki duogo ka. Aketi kan idak ka indi mos. Okidwa dak ka indi kar nindo intiere godo ot intiere godo minya ninde. Iwuok ni dwa dhi pangura. Koro ne gik mikelo na. Nabuor kono. Yola. Jaro kone birthday Garus. Iwinjo. Jadolo waten nga usomo mung'e. Onge gigi ngeni confuse gani. Odhi lero nu. Yeah. Kanisa tinde ji oketo mani rwako siket magik nyaka po. Idwa rwako kitamba maumo wi nyaka wanyi. To koro en kanisa machalo nade? Kanisa wati biro kata gi hot pan. Kanisa kuyie nani mondo arwakra kaka arwakorane. Dabiro kanisa the boy be kaki neno wiye jalne. To mano tu wabiro. Wan wadwaro kanisa ma.com. Weche machon go wan waonge. Yes. Abebu nani koro akor pante yawa arus mara kuso mar pastor. Mara to yudo kusende kono na rusen mar ng'ano sa mubiro kode. Gimotim
Sande ubi. To ipika kain Nyasaye ong'eyi gi chunyi. Chunye mwaticho. Lepi Nyasaye nokomi chunye manomi. Bwana Sande wanere. Dongero kamano. Madam. Convince inaneno kaito chunyo. Awinjo wan. Bok nutimo rusi nutimo nang'o? Nuwa mi space wan mwatimo wan mwafanda rusi no. Mano key point, mane kamugede wale. Yes. Sawa. Mamben mana biro ni manda kwa ibodo mwana. Ni manda kwa ing'uon. Nitimo king'eyo ni bobiro duogo kwaya ng'uono donge? Nenda. Nitimo king'eyo. Ayawe gidhi gi badh baba. Kagise dhi, abo dhi kwayo baba ng'uono. Baba ng'ama ng'uon donge? Sigo ma? Ano ber ka idito kori chalo naga gi mama u kabisa. Tim kama. Mogo no gi sukari no, kani kabat chagno ketna e fridge kata. Bas sabundu no. Kani bedroom, bath kabat kanyo. Bas. Ini. Korato ng'eyo ndi. Korato ng'eyo. Buka sukari gi mogo. Ong'eyo ni kanyo to chunya. Kendo ng'eyo ni kanyo mukutie kaka. Jadolo. Iwana digi Makore radebe mwenyewe the radi the thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana lolwe chieng tich adek sario ginus umetoka nje. Time out warumbwan. Juni luonga. Ese biro. Omboto nyathina. Ang'o machandi momiyo ikudo wiya kata kara mar tich? Ang'o momiyo weche ni biro na nyaka kama tiye? To mama ang'o masetimo? Omboto. Kosi neno na area ahinya. Pero nyathini to nyaki area. Ang'o mosekethore yawa? We papa sa wiya ni nyathini nyaki area. Ang'o momiyo weche ni osiko en mana Menson Omboto. Kichieng' moro bede hearing ni winja. Apenji niya. Ang'o machandi momi kudo wiya kamoro amora? Mama to koro sani ang'o osekethore? Ipenjo gimbo kethore? Ringo mane kelo cha? Ni nyiewe? Ringo secham ka mang'eny. Kasi biro nyaka ring winyo, nyaka ringa idha, nyaka ringa puoyo, ringo mane? Awe ringo midhi pedo gi guogi e kor bungu. Apenji ni ringo mane kelo. Ni nyiewe? Ringo mane ya? Omboto. Ringo mane kelo chieng' mane in gi wendo mane Nyagemo biro, Nyagema jaodi. Ni nyiew ringo no? Okine kibanu. Bebanu ni. Kito gine lew sana. Ni chule.